Machiegni jahera mar penj laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni iluonga ni Ruth Otieno kenda morga mokalo mar bedo kodi odiechieng'. Kawuono wantiere boma maduong' ma Kisumo kendo wantiere kod daktari marwa. Obonyisowa ni nyinge nga en nyakanye olonye weche mage kaito wadonje twakwa achiel kachiel. Machiegni daktari kendo amor mar bedo kodi penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, arwako Advanced Care Dental Center. Iluonga ni Immaculate Achieng' Opondo, an nyara Lego. An daktar mar lak talonyi chiedho leke mege nyithindo matindo. Erokamano ahinya daktari. Kawuono adwani mondo mwagoye mbaka kotenore kod chandruok mabende thoro mako oganda mang'eny, joma dongo nyaka joma tindo, en tuoche mag ring lak kata gum diseases. Ipani ma twak monego bedni wagoye mbaka. Tang'o momi ipani onego bedni wagoye mbaka? Mani twak monego bedni wagoye mbaka nwach tuoche mege ring lak ng'eny. Kendo gin tuoche ma yudo ji atama 80 nyaka 90. Kuom ji 10 kirango ring lak megegi, ibro yudo ji 8 kata 9 kod tuoche mege ring lak. To bende gimomiyo onego wawuoye tuoche gi nwach gin tuoche ma yot geng'o. Iwacho ni ji 8 kuom ji 10. Ji 10 ibo yudo ji 8 mantiere kod tuoche mag ring lak. Manyiso ni kaka wantiere iye ka wadhi ji 12 idhi yudo ni at least ji 7 ntiere kod chandruogni. Tuoche mag ring lak gin tuoche ma ang'o matimore kata ring lak obedo nade? Tuoche ma ing'eyo ni kod tuo mar ring lak ka ring lak okuot, ring lak chwero remo, to seche kose dhi mabor iyudo ka leke ni chako ndekni to gilwar kendgi. Koro ing'eyo ni in gi tuo mar ring lak. To kapod en chon tinyalo yudo ka dak imodh pi mang'ich kati cham gi mang'ich ahinya, ibro winjo ka in kod gimiluongo ni sensitivity. Kiketo pi mang'ich kata soda mang'ich tiwinjo ka leke ni lit. Mago gin ranyisi ma nyiso ni nyalo bet kod tuo mar ring lak. Mago gin early signs. To kaka dipimo kacha ni leke ni ring lak okuot, samoro golo remo, samoro insensitive, mago gin ranyisi. To kapo ni ing'iya ng'iya kata igo agwa wang'i kaka jatuo kata kaka ng'at maneno chenro ni, mondo mifweny ni nitiere kod tuo mar ring lak, dhi bedo mayot koso? Oyot ni ng'ama ong'eyo kaka daktari, to seche moko japiny nwach ji atamalo 80 kode to gikia ni gin gi tuo, seche moko japiny ok nyal ng'eyo ni en kod tuo. To an kaka daktari kata seche ma wuoyo kod yama, to sama wuoyo inyiero koda tacho nyani to ngu tuo mar ring lak. Kapok wadhi matut ahinya Dr. Immaculate, mori nyalo pimonwa ni ring lak en kidieny mane e dhok ka inyalo mulonwa mana matin nono tije mag ring lak, nikech ng'eni kwaseng'eyo kuma kaka ochal kod tije ne malong'o, to wabro ng'eyo ni kapo nono ni tuo make to tuo ni dhi kelonwa chandruok kata ok dhi kelonwa chandruok. Kanye madwani mondo mwadoge chien mana matin nono koka wamed sudo kod twagni kaka wadhigoni. Mano ber. Koro kirango dhog ng'ato kata dhogi ni wuon irangri okio, tibro neno laki. Abro tiyo kod pichani mondo anyisi. Ibro neno laki magi lak dhano. To ring lak en kama neno gama pink itie lak moluoro tie lak ni, mae ring lak. To kirange kod iye, ring lak ni odhi bodonj nyaka itie lak gi ichogo kucha. Odhi bodonj nyaka itie lak gi ichogo kucha. Koro ichogo kucha omako lak e chogo. To be isepenjri gimomiyo laki ok lwar ga piny? Kinyiero to laki olwar piny, ikwanyo iduoke, kendo kiwuoyo kendo lwar piny. Kata sani awuoyo to lak ok lwar. Akayo mapera lak ok owuok. Ang' momako lak ichogo. Ring lak ni emomako lak ichogo mamiyo lak ok lwar. En gima muhimu kuom ng'ama dhano mondo ring lak ni omak lak motegno, mondo laki kik bed gan sami kijir to laki olwar, ikwanyo iduoko. Kinyiero to lwar, ikwanyo iduoko. Make ichogo kod
ring lak. Ring lak en ring'o kemano koso embe nitiere kod components mage kaka lak wang'eyo nitiere kod lak mamalo, lak madiere, lak ma iye nitiere nyaka nerves kaachiel kod leche mag remo. Ring lak nitiere kod ang'o? Nitie ring'o mwaneno oko ni ma ineno tabenda neno waluongo ni gam kata gam en dhok ma japiny tiyoko. Gam na okuot, gam na rama, to wan daktache waluonge ni gingiva. Aeto gi iye kucha, kodhi iye kucha to nyinge ne kendo lokre, waluonge ni periodontium. To otimo gimomiluongo ni ligament. Nitie ligament moro mamako maringo kawo kichogo to dhi tiend lak. Waluonge ni periodontal ligament. En kaka ang'ono, apime gang'o. Ligament. Gin leche matindo tindo. Gichalo tonde matindo tindo. Ton moro wuok koni to dhi koni. Wuok koni to dhi koni. Koro tondego kadhi malo to giriwre kod ring lak ma oko mineno ni. Maseche mawacho ni ng'ato nitiere kod tuo mar ring lak kaka koro mowuoyo odiochieng' ma kawuono Dr. Immaculate. Mano koro en part mane mar ring lak mantiere kod chandruok? En ma oko ni en tonde ka koso en duto te onywando tondegi kaachiel kod gimoro amora? Tuo mar ring lak chakre ring lak ma oko mineno. To komedo dhi mbele to koro donjo iye kuonde mokine. Koro ma iye ni okibineno no tuo, ibro mna neno dalili kalure kod kaka laki obet. Kibro ng'eyo nitie tuo iye kucha. To ma oko ni ema nyiso nyaka tuo ma iye. Koro kineno kaka ma oko ni chal, tibro ng'eyo ni ma iye ni bende tuo. Mapa ni en gima nigi pek mokalo ni oganda wa nyaka ng'e ni ring lak tije duong' mokalo en momako lekeni kik lwar maka pono ni obedo kod chandruok tinyalo bedo kod chandruok ni lekeni nyalo orore piny kata duto te. To bende ring lak nyisowa maber ni ok enena kaka ineneno, oting'ore kidienje mopogore opogore nyaka tonde momako lak ka. Tiende ni kotuo to gik moko dhi kethore e iye ka mang'eny. Ranyisi mokwongo kata early signs ni pimonwa ni samoro ka pono ni iketo pi mang'ich tibro winjo sensitivity. Samoro bende ka igo maswak tinyalo neno chembe kata remo matin kod gik makamago. Thothne ka tuo osedonjo e ring lak ka kawo thuolo marom nade mondo mi ichak neno ranyisi gi? Ok budh. To kapok akawo wuoyo kuom ranyisi, ber ka ji ong'eyo to tuo mar ring lak ni ng'eny seche ikele kod ang'o. Tuo mar ring lak ikelo kod kute. To kute gi gin i dhogwa. To kute gi wagolo gi ganadi dhogwa. Wagolo gi dhogwa kwa goyo mswak. Koro bet no kigo mswak ema kelo tuo mar ring lak. Koro ibro ng'e nadi ni nyalo bet kod tuo mar ring lak. Kin ng'at mok go mswak ting'e ni nyalo bet kod tuo mar ring lak. Inyalo bet no okigo mswak kata igoye marach. Okilos dhogi mondo bed maler. Nitie jomoko ma nyaka ne nyuolgi ok gigo mswak. To okigo mswak kirango dhog ng'ato tinana ka dhoge no lil. Ineno ka lake ne nitie gik moko machal nyuka momoki lake ne. Koro lake nego bende koro girachar, gibiro maratong', gibiro range mopogre. Be inena gima kigol wang'i tineno ng'ani dhoge ok ler. To ka bet dhogi osebet no ok ler ting'eyo ni in kod ring lak. To koro kod thuolo mar yudo tuoche mag ring lak. In kod thuolo no. To dalili mokwongo mabro nyisre en remo machwer. Remo ni nyalo bet ni seche ma koro itemo ni dwa goyo mswak marach chande to ineno ka remo wuok. Mano nyiso ni isebet kod tuono. To mondo remo no chak wuok ok budh. Wige 4 dwe achiel kokigo mswak kata wige 2 tibro neno ka remo no chako wuok. Mano korango matimore e laki kanyo daktari? Tiende ni koro ring lak okuota, leche mag remo ka oyawore, koso ang'atimore momiyo remo koro wuoka? Nwach okigo mswak kute ka onyuolre obed mang'eny.
To kudni kosebet mang'eny idel to dhi chako ketho ring lakcha to chako kuot. To gimochako kuot, dendi temo mondo ochiedhre. Koro dendi oro remo mang'eny kanyo. Koro ka dendi oseoro remo mang'eny kanyo, koro kidhi go mswak to remo pukre. Ma iwacho ni en gima ok budh kata matin. Ipimo no kacha ni ji duto te nitiere kod thuolo mar gamo tuoche mag ring lak, to kata kanyo kirito dhogi maber, okirito laki maber. Onyalo bedo nyathi, onyalo bedo joma dongo, ji te nitiere kod thuolo mamalo. Daktari, ni pimo no kacha ni en tuo mang'eny mokalo. Pacho ka en tuo mang'eny mokalo e pinywa mar Kenya ka ok ang'eyo ni kotenore kod gik mipimonwa gi, debed ni ok waluok lekewa kata ok waluok dhowa maber emomiyo ng'eny Kenya ka, debed ni wakia emomiyo ng'eny kose? Og'eny nwach ng'eny oganda ok go mswak maber, ok giluok dhoggi maber. Ng'eny ji weche mege dhok gi ji ok okawo matek. Ji kawe ka gir tugo. To bende ong'eny nwach en tuo mok rem. Keko chakre onge rem. Ok iwinj rem moramora. Kori ni paro ni ngima to kara ok ingima. Ok ago mswak to bende ngima. Bende adhi tijena kaka dwarre. Ok omona timo gimoramora. Ok omona chiemo, ok omona tiyo, ok omona nindo. Koro ago mswak nang'o. Koro ng'eny ji ok go mswak maber, to bende tuoche gi kachakre onge rem. Koro ji kawo gima yot. Ma kaka in laktar mar lak, nus dakika kende, gimomiyo wach ni nyaka wakaw matek nikech odonjo mos, ok obi gi rem, to bokelo ni chandruok. Ponono ni ok othiedha tuoche mag ring lak, daktari, ma owuok e early stages kaka nipimo nwacha modhi advanced. Seche mochopo advanced ka pimna ni koro ang'a timore ka Seche mochopo advanced cha orach malich. Seche go nyalo chako winjo rem. Seche go laki ndekni to lwar. Seche go leke ni tie ring lak no kuodo tut. Orach. okuodo nyaka tut. Mano ochopo kanye? Mano odhi mabor kabisa. Odhi mabor kabisa. Okuodo tut. Dhogi opong'o tut. Dhogi ng'we marach. Winjo rem. Laki ndekni. Ok inyal chiemo. Seche moko mi rem mok inyal nindo. Seche moko tut no nyalo landre ma koro lembi gi okuot te. Manyiso ni chandruok mag ring lak en achiel kuom gigo manyalo miyo ibedo kod tuoche mamoko, nikech tut ok en gima ber ahinya. Kendo kama entiere manoromo nyisi ni kanyo nitiere chandruok maduong' mokalo. Kaponono ni owuok kata mokalo modhi e duondi kata ma onyalo nego ng'ato. Tut no kokalo mokuot modhi lembi modhi ng'uti, waluongo no Ludwig's angina. Onego ji mang'eny. Koro chakre katugo to gikone nyalo bet marach. Onyalo bedo tho. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Wantiere Advanced Dental Clinic, kendo wantiere kod Dr. Immaculate. Jaga kudua chung ka jasiasa e partiwa. What? To kendo nowacho na ka otiko ami ng'at moro machielo. Nyathiwa, kumentieno bende in gi mor. Ok amora nyathiwa. Amora ahinya. Jite sani odich ahinya katimo kampen. To un pok uchako kampen mora mora. Sani wuoda en obukre nodwa duoko tiko mane nomiye. Wow! Asekelo chachi. Duoka e mondo ol chai ni e wiya ka. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Ang'o makelo cancer? To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer kata jatuo mane otony e thieth mar cancer? Cancer e kuku mar wach.
Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Emanyo mondo mi obed miyo. Nyasaye bro mana gwedho wapare. Jaode. Nyasaye ogwedhi. Ne manyo hoch kuonde mane ok par. Naneno pastor moro e Facebook. Koro na chako luwo kaka ipuonjowa kuno. Kaka yie mare ne medore, keny mare ne medo bedo matek. Ted gimoro amora kata matin, kata ochele. Sipa wani twin. E piny mopong' gi yie kod hera molal. Dhi bet piny, dhi twe, dhi lem, dhi tim gimidwaro timo, okay? Ma en sigana mar hera, yie kod ng'ado bura makare. Pod riyo wang' kodi. Pod ok ayie gi wachnino, kendo nichwanya mang'eny. Never Again e Winam Cinema, Jumapil, Sang'wen otieno. Kik bai. Mondo iyud wendani kaka skiza tim mari, di mana *860 *418#. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Odiochieng' ma kawuono wang'iyo tuoche mag ring lak kendo amoro mokalo ne wantiere kod Dr. Immaculate, wantiere e kar thieth mar Advanced Dental Clinic ma bende nitiere e chuny boma ma Kisumu. Kane wang'iyo chandruok mar tuoche mag ring lak, nopimonwa ni onyalo chako e yo mayom, onyalo chako matin tin ma kimodho pi tiwinjo sensitivity. To ka pono no ok ing'iye maber, mokidhi ir jolony kaka en, to samoro gini nyalo dhi matut makelni chandruok manyalo kelo nyaka tho. Ma bende na aparo ni kaber to nego beni wakaw gima ino mokalo twakwa makawuono weche mag rito ring lak. Daktari, seche ma ng'ato osebiro iri mondo mi ing'iye ane ka podono ni entiere kod chandruok mar ring lak, en ang'o gini mitimo? Kaeto bang'e ni bo pimonwa ni ring lak maber en kama, to machako bedo kod chandruok bende nyalo bedo kod 1, 2, 3. Thuolo mari Dr. Immaculate. Kamano Ruth. Koro seche ma jatuo osebiro e suptal nwach en gu paro moro no nyalo bet kod tuo mar ring lak, to mokwongo ikete e komni. To klinik mar lak en kaka chal kaka inyiso uni, nitie kom mobetie, kom maber kabisa. To daktari mar lak ok tiga kende, otiyo kod nyawadgi miluongo dental nurse. Koro dental nurse konye ichiedho tuoche mege dhok mopogre. To koro kawuono wadwa wuoyo i tuo mar ring lak. Jatuo kosebet i koma ma, to ntie gik mege tich mirango go kod dhok. Koro kasekete i kom, to watiyo kod taya mondo wane dhok, nwach dhok en kuma mudho, dware mondo wabed kod taya. Kosebet to watiyo kod gik mege tich gi mondo warang go ring lak. Koro kuom jatuo wani, unyalo neno ka ring lak mare ntie, oneno marateng'. Mano en gima
nkare kendo en gima ok en ranyisi mar tuo moramora nwach wan jo ratenge nyaka ring lak marwa rateng to wazunge ring lak margi bro yudo ka ng'enyne en pink to wan jo ratenge nitie jonyuol mosebiro ira ni nyathini ring lak ne rateng nadi mano en gima nkare kendo en kawaida kod ng'at mara teng koro ring lak mangima mani e ring lak ring lak mangima ok okuot ineno ka oneno gima oyuore maber ok okuot aeto kirango leke tineno ka leke gi ler onge nyuka kata chilo mobagre magi leke maler aeto kanga achuoye kod gini kachuoye kod gino tineno ka onge remo mawuok to ka bed nen kod tuo mar ring lak to remo dowok manyiso ranyisi mar tuo mar ring lak bende ka bed nen ring lak tuo mar ring lak sama mule kama tiyudo ka leke gi ndekni to magi ok ndekni gitegno ok gindekni manyiso no ongo kod tuo mar ring lak karango to kane kamora mokuot okane kamo mokuodo kata tut manyiso ring lak gi ngima maber kako nego gibed koro anyalo wacho ni kijana ni orito dhoge maber ogoyo mswak maber oongo chilo seche ma juero amani ka bed nitie chilo to chilo dowok kani dagolo nyuka mang'eny doneno kani to kodi neno ka juero to onge chilo mawuok manyiso norito dhoge maler karango ring lakni to yuore maber onge kidonda onge kamokuot manyiso nongima to bende kachuoye kod gini to onge kama ok remo ka bed no en kod tuo mar ring lak to dowok remo aeto kamule kama to onge ang'o onge lak mandekni kata chier. Mama dhi duokowa kuma ne wachako godo cha Dr. Immaculate ni tuoche mag ring lak thothne biro ka okorit lak maber okorit dhok maber gi kaa bendi pimonwa ni jatuo ma kawuono ni nenore ni orito dhoge maber kendo rito lekene maber rito dhok maber kata go mswak maber en mitimo nang'o kata ochal nade nikech niwacho ni samoro wago maswak to kwagoe makare ma ang' nokelnwa chandruoge kata tuoche mag ring lak. Kirango kendo kwarango jatuo wani abro tiyo kod mbele ka kende mani lak kod ring lak manuoko to kong'amo dhoge ng'am dhoge to nitie ring lak moro be iye koni koro ng'amorito dhoge maber igoyo mswak kuonde te igoyo oko tigoyo nyaka iye ka mondo kuonde te mag dhok igoyo mswak nyaka iye koni nyaka go mswak kamora nyaka go mswak ma en iye gi oko kaachiel kod kama ei dhogi duto te nyaka ine ni luoko nyaka lewi chandruok mar lep kata kokorit lep maber bende nyalo kelo tuoche mag ring lak daktari ok obi kelo tuoche mag ring lak to bro mi dhok dum marach kokirito lewi maler awinjo kimulo kacha i ring lak ma iye kaachiel kod mano ma oko bende wanyalo ga bedo kod thuolo ma samoro tuo nitiere e ring lak gi iye to onge gi oko kata nitiere gi oko to onge gi iye kose nena ring lak ma tuo ma kodonjo to mako ring lak duto te iye kaachiel kod oko onywando duto te kanyakla wanyalo bet kode oko to ongo iye to kwanyal bet kode iye to ongo oko kang'o motimore Dr. Immaculate ochakre oko koro same kochakre obro neno i ring lak ma oko kani seche moko chakre ibro neno ka ring'o ni okuot to chwero remo seche moko ibro neno ka ring'o ni oridre piny koro onyiso tie lak neno mano kore kochakre to seche moko chakre te na ni ring lak ma oko ka kende
koro kokidhi chieth to landre koro dhi iye. Seche modhi iye emibro neno ka lak golo tut. Seche modhi iye emibro neno ka lak ndekni to chako lwar to chako remo. Koremo miawacho seche menuoko ka kende onyalo bet mana neni ring'o ma oko ni kende to iye to ngima. Mano seche meko chakre. To koko chiedhe to bro landre bodonji ring lak ma iye cha. To kodonji ring lak ma iye cha to lak dalili manyiso no donji ring lak ma iye en tut lak mandek ni mayiengre to lwar kende lak mayom yom mok nyal bet kende. Seche moko ibro neno ka koro lagni nwach onge gimomake motegno thonde kande koro kethre. Lagni bro bet mabor. Iwinjo? Lak bro bet mabor, ibro neno lak manyocho gik ka ni koro obet mabor ogik ka nwach koro thonde ka okomake motegno. Koro ena lak mawotho abara mach. Ibro neno ka koro nafas man ka ni mbanya ni omedre. Koro jatuo koro yaure jatuo biro penj nyisi ni awa chon nan ga kod mbanya matina ma to sani to koro anena na kora oyarore duong omedre nwach koro lak wuotho kaka wiye omiye nwach gimomake koro onge. Dr. Immaculate, seche ma jatuo biro iri chich ni nyalo bedo kod tuoche mag ring lak. Diagnosis ibo timo observation ibro ng'iyo samoro jatuo biro nyisi kaka iwacho ni ambanya nani ne tin to sani kora neno koduong. Diagnosis thothne utime nang'o ma comprehensive tiende ni ma otegno maber mibro tieko ni ma to en tuo mar ring lak to chopo kama osechako gi oko modhi nyaka gi iye koso pod entiere gi oko kende. Kobiro tuo mora mora sama jatuo dhir daktari mokwongo en wuoyo. Iwuoyo kod jatuo, idwa ng'eyo nyingi en ng'a, ija higni adi, iwuok kanye, idak kure, ichamo ang'o, irito dhogi nadi. To be in gu tuo moro idendi ka. Nwach yudre jok man gu tuoche moko idendgi kaka diabetes, tuoche kaka HIV/AIDS, tuoche go mi ring lak medo kethre moloyo ng'ama ongo gu tuoche go. Koro idwa ng'e ni jatuo ni be en kod tuoche moko kuome ka manyalo mi koro bet gu ring lak matuo moloyo ng'ama ngima. Kiseng'e mago te to igoyo picha. Bang' kapok igo picha irango jatuo. Irango nto leke negi en mana ring lak kende ma rame kose en gu tuoche moko bende idhoge ka. En kod leke motuch otimo buche koso ongogo. To leke negi bo pangre nadi. Ka leke negi ogajre manyiso luoko gi tek. Manyalo bedo ni mokelo chandruok. Malocclusion, lak moluore ok yot luoko. Mondirit lak moluore ok yot. Koro jok malake gi oluore githoro bedo kendo kod tuo mar ring lak. Nwach dak gigo mswak magigol kute go kuonde go te. Irango mago te. Kiserango mago te to igoyo x-ray. To x-ray ni gimwarangi x-ray en chogo mar lak momako lak. Iluongo ni socket. Koro chogo ni warango to chogo ni oregre kose en kare. Nwach tuo mar ring lak bro mi nyaka chogo mar lak no be rumo. Thonde ka kethre to chogo momako lak bende rumo. Emomiyo lak koro en gima dang'ni, en gima nyalo sudo kako odwaro bet mabor, kohero nodhi kucha, koro onge gimomake. Nwach imake kod thonde kata imake nyaka kod chogo. Chogo no be koro kethre. Ika koro tuo medre. Koro mago duto warangi picha. Kwase range i picha, koro wawacho ni jatuo ni en gi tuo mar ring lak ma advanced. Tuo mosedhi mabor. Idhi chiedhe nadi. Ntie koro iwacho lake gi okethre ahinya, wadhi muko gite. Nwach ok dilosre. To koko kethre ahinya to ntie yien mimigi, ipuonjo gi rito dhogi maler, aito daktari bende koro kawo thuolo mar luoko dhogi kende. Daktari koro ema luoke.
Mano ibro nyisowa maber mokalo seche ma koro wadonje weche mag thieth nikech kochopo kama koro daktari ma dwa donje dhogi mondo mi oluok ni tiende nitiere gimoro mok ber ahinya to ni wachonwa kacha ni seche ma ng'ato go lekene kata go maswak nitiere kaka onego bed ni goye duto te nikech kapo nono ni nitiere kod leke mogajore nitiere kuonde moko mok ibi chope ma ang' nokel ni chandruok mag tuoche mag ring lak. Samoro siku ma pod wantiere kod jatuo wani inyalo nyisowa yo makare mar go maswak mondo mi ichope lekeni duto te to seche mitimo mano bende ponono ni ng'ato nitiere kod leke ma ogajore kata moluwore kaka nipimonwa cha en ang'o monego bed ni otimo mondo mi watem bedo mabor kod nikech ng'eni kom daktari mar lakni thothne obiro ga kod luoro moro yoche ni idhi yud makosa mang'eny e lak kaka koso onego bed ni wago maswak nang'o. Mokwongo piny masani nyaka ibed kod brush mswak mar goyo lak to kata kiongo kod mani inyalo kawo mswak miloso kod kede mondo irudh go laki ok ochuno ni nyaka ibed kod anyiewa mar dukani. Mar ariyo nyaka ibed kod yath mar lak toothpaste aeto nitie kamba moro miluoko go kind lak miluongo ni dental floss en aena thol mikalo e kind lekeni mondo ogol chilo kuma brush ok nyal chope. Kokamano inyalo tiyo kod brush matin madonji kind laki iluongo ni interdental brush. Erokamano ahinya. Daktari iwacho kacha ni ber ka ng'ato nitiere kod maswak to kapo nono ni onge kod nyadukani to inyalo kawo yien to iloso godo maswak. Thothne uwacho ga ni nyaka dhog maswak kata dho brush kapo nono ni ok en kare bende nyalo kelo chandruok. Ere kaka jatuo kata ng'ato biro ng'eyo ni maloso gi yien ni to texture ne ber ok ong'akore ahinya ma ang' nokel regruok mar lak kod gik makamago. Miloso gi yien no ing'e nitie yien mitiyo kodo ok en aena yath moro amora dak apar nyinge yien go lakini nitie yien mitiyo kodo igo mswak to ki inyamo yadhno dinuoya to bedo mayom to bro goyo mswak maber oloyo bet no kigoyo mswak nwach iongo kod brush minyiewo kata kiongo pesa pod inyalo bet maler idhogi itiyo kod gimantie. Itiyo kod gimantie ma en achiel kuom gi en yien to ikuongi nyame mobed mayom kata ibiro tiya kode kaka yore mamoko mag luoko lak. Kopogore kod ma wantiere godo kagi mondo mi iluok lekeni kata ilaw lekeni obed maber onego bed ni itiyo kod pi machal nade? Onego bed ni itiyo kod pi maler ok pi molil itiyo kod pi maler mondo ilawgo lekeni ok ikaw ka pi mikwanya molil nwach pigni dongo donji dendi koro nyaka bed maler kaka pi mimodho. Maka beto pig modho cha emonego bed ni iluoko godo laki nikech nitiere kod adiera ni oler kendo oonge kod chandruok moro amora. Daktari nyalo pimonwa ni seche ma samoro ng'ato go maswak kata seche ma ng'ato luoko dhoge thothne nyalo kawo dakika di kaber kosen ga mana ma kaber onego bed ni kawo dakika di kowuok kuom dhogi kaka jalony mar weche mag lak? Onego kaw dakika 5 nyaka 10. Dakika 5 nyaka 10? Wamake kanyo nyakora Ramogi Ajwang'a irudho ga lekeni iluoko lewi iluoko dhogi kuom dakika di. Dr. Immaculate wacho ni ekit dakika 5 nyaka dakika 10. Ka waduogo to bopimonwa yo makare okang' kokang' kaka onego bed ni iluoko lekeni ka achiel kod dhogi mondo mi kik ibed kod tuoche mag ring lak ma bende nopimonwa ni ng'eny mokalo e ji 10 idhi yudo ji 8 kod tuoni mapani en kwan mamalo matamre gi nono kik isud kata matin. Higni 2 nyaka ne wachak chenro magwa. Nyasaye osebedo jakorwa. Emomiyo tarik 3 dwe mar 12 chenro mar injili kalo biro iri e alama kende mar goyo erokamano. Wabiro riwore gi jokristo mag Anglican Diocese Mabondo e kanisa mar St. Michael's and All Angels Cathedral mantiere chuny boma Mabondo. Bi mondo wapak Nyasaye kanyakla kochakore sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta
loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo ewi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine Jones, mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Wameenda watu kama 7, tuna kilio sana kama wamama, sababu wamama ndo wameenda 7. Tunauliza serikali iko wapi? Ringre adek osekwanye aora Muoni e gwenge mama Kweni tok pi ywero gi otieno manyoro. Chenro mar manyo ringre mamoko pod dhi nyime. Unga umeshuka kutoka zaidi ya 200
mpaka 130. Muogo miuso 130 no ando pokanene to ka entie to ken mogo moro ma inyalo wacho ni en kuon ma jaluongo ni kuon jaluocha. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi owacho ni bech mok kuon oseluar kaluwore kod mbolea ma gichiwo ne jopur. I firstly thank Almighty Allah subhanahu wa ta'ala who made all my dreams true. Jopuonjre tho skunde medo rwako duoko maber mar penj mar KCPE kata bed ni moko kuomgi ne onge lwasi makare mar somo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuoche mag ring lak. Dr. Makule to pimonwa kacha ni gibiro ga koko luok lak maber kata kiluoko lekeni or ka okiluok lekeni. Kidieny ni wadwani mondo mi otang'nwa kako nego beni luoko lekeni maber kachiel kod dhogi mondo mi kute kik bed mang'eny e dhogi mang' no kelni tuoche mag ring lak. Mano wacho niko king'iyo maber bende nyalo kelo kata tho nikech tutu dhi bede dhogi. Tutu diko wuok modhi kuonde mamoko to nyalo kelo tho kaka no wacho. Daktari kanye ma wantiere yo makare mar rudho lak ni wacho ni kaber to nego beni ji rudho lagi e kind dakika 5 kod dakika 10. Kanye kama wantiere wadhi nyime. Koro an kod dhok molos kani. Koro gima kuongo wacho en brush mitiyo go nego bed mayom. Kikinyio brush ma ondik ni hard. Ki samir nyio brush e supermarket kati duka rang no ndike nen brush aina mane mondo nyio brush mayom. Gimomiyo wadwaro brush mayom mondo kik oketh ring lak, kik odhir ring lak piny. Koro kirango dhok ni tineno ka dhok nigi kuonde mopogre opogre. Nitie leke ma mbele to nitie leke machien. To lak achiel nitie okone to nitie iene. Ai to nitie kuonde mege chiemo. Kuonde gote nyaka go mswak. Koro kigo mswak to inyalo chako goyo mswak wuoko mar dhok mege lak koni. Inyalo chako go luoko lak kod wuoko. Wadwaro ga ni goyo kod circles matindo amani. Inyalo kao lek ariyo tigoyo kendo idhi ariyo tigoyo gi circles matindo tindo. Gimomiyo wadwaro mantie jok mswak momigoyo ni ka ng'ama rudho dier ot mas mit. Koro kigoyo mswak kamano to iketho ring lak tibro bet kod sensitivity. Ai to sami rudho lak matek amani ka ng'ama rudho smith ticha iketho nyaka lak no won imiyo bet kod buche mabro mi lak remo. Koro inyalo kao lek ariyo tigoyo kidhi chien amano. Dongi neno kikao gi ariyo ikao dakika seconds matini lak ariyo kata adek ineno ka dakika na 10 kadhi romo. Koro pod kisetieko oko to koro iyao dhogi. Idwa koro rango adhi piny adhi malo. Koro kichako piny idwa chako rango kuonde michiemo gogi. Sami chiemo to chiemo moki buche gi. Koro nyaki go mswak buche go mondo chiemo ogie. Nyaki igo mswak buche go mondo igol chiemo momoke. Igo mswak buche go igol chiemo momoke. Igo mswak buche mani iwi lak go. Kitieko mano be pok itieko. Dongi neno ka dakika 10 na kadhi romo. Koro idonji iye ka. Igoyo but lewi. Kumochomre gi lewi igoyo. Kuonde mochomre kod lewi. Ai to malo ka ni bentie kuonde mochomre gi dandi be igoyo. To be kitieko goyo mago be pok itieko luoko lekeni. Nwach nitie kind lekeni be manyaka iluok. Nwach brush ni okonyal donji kind lekeni iye kuch. Kinde lekeni go. Koro kind lekeni go to ibro luoko nadi. Abro nyisou kuom jatuo wani kaki luoko kind lekeni. Mano dakika 10 rumo mana kaka ni wacho chadier seche ma iluoko laki tikao thuolo maber mokalo kendo itemo matek mondo mi iluok iye kachiel kod oko nyaka
kuma injake chiemo. To wacho kacha ni nyaka ibed kod pi maler bende mondo mi kik iti kod pi manyalo kelo ni chandruok e yore mag tuoche mopogore opogore. Wadhi nyime kaka iluoko kind leke ma bende nyalo kano chiemo, ma bende nyalo gelo kute manyalo kelo tuoche mag ring lak. Okay. Koro jotuo seche moko chuno ni daktari wuon nyaka luok dhoge. Nwach owe dhoge bo nyorre bo chido marach. To kiwe chilo mai dhogi bo kunre to gilokre kite. Chilo go lokre kite I dhogi kanyo. Kite madak mswak mayom chagol. Koro daktari nyaka ti kod mashin mar golo kite mikani dhogi go. To kwase golo ni kite go to wanyalo mi gedo kodgi. Koro ok ber kiketo kite I dhogi nwach ok igo mswak maber. Jomoko biro kod kite mang'eny ma kigolo to nyalo kata pong'o kani. Adier. To kite go dak gol kod gima yom. Koro nitie mashin mwatiyo go miluongo ni skela. Abro pimo nu matin kaka skela no tiyo. Igolo kite. Kata bed no ongo kod kite go tadwa pimo nu kaka skela no golo kite. En mashin machal o blast kite go mondo giwuog. Ochal mamuko gi. Omuko kite go. Tiwacho ni kite gi thoth ne thoro bedo e dhok ka ng'ato okogo maswak maber kuom thuolo marom nade. Nyalo bet kata higni 5 en okogo mswak. Okana kana chilo idhoge. Koro chilo go wuok mokwongo giyom. To kaka gimedo dak kind kuom lak kanyo. Koro gichako bet matek. To gibet ga matek ma gibet kaka kite. Iluongo gin tata. To kagise lokre tata to koro katigo mswak manadi to ginyaluok nyaka daktari ema golgi. Koro watiyo kod mashin miluongo ni skela igolo kitego. To seche ma ng'ato dwa ng'eyo ka entiere kod kite gi daktari ka seche ma ikorino bende nyalo pimonwa ni githoro chalo nade e dhok ka mondo mi oganda wa ong'e kwa tieko chenro ni to ng'ato ka ng'ato dhi ong'e ni kapo nono ni ose kano kite ma Dr. Makile wacho ni inyalo mi mondo mi dhi gedgo. Koro kitego kirango tie lak ka nitibro neno ka nitie line moro marateng' kata rabuor. Kata seche moko be gineno marachar. Koro gimuon ramuona itie lak kuondegi. Erokamano daktari. Koro kitego dak igol kod gima yom nyaka iti kod chumani mashindni mondo igolgi. Mashin ni ogolo pi. Koro winjo kaka ogolo that sound. Koro sama akale tie lakama to ogolo kitego. To ma onego bed ni ng'ato dhi ir daktari bang' thuolo marom nade ka thuolo marom nade? Ok onego bed ni bet kod kitego I dhogi nwach igoyo mswak maber. Kigo mswak maber ok ibi bet kod kitego I dhogi. To jok mabet kod kitegi I dhogi gin jok mok go mswak maber. Or gibudho ka ok gigoyo mswak. Koro kagisebet mang'eny to golo gi betek. Koro wanyalo nuoyo luoko dhok no di kata di dek di ng'wen kapok watieko golo. Ma ok en gimigolo dichiel, igolo gi mos mos. Lure kod ging'eny machal. Ging'eny marom nade. Daktari ne ipimonwa kacha ni wantiere kod kidienje ariyo mag luoko lak. Kidieny mokwongo en mani ipimonwa cha ma ikawo maswak ikete yadh lak kaeto irudho laki okang' kokang' mos mos. Kaeto niwacho kacha ni kapono ni ifwenyo ni nitiere kod kitegi nyalo biro kaeto daktari golo ni kaka ni inyisowa kacha. Niwacho kacha weche mag tiyo kod tol kata usi bende e luoko kind leke ni. Mori nyalo pimonwa matin kaeto wadonje kidieny mogik ma bende en luoko lak kod konya mar daktari kaka in ma bende niwacho ni kaber to nego beni kadichiel kata diriyo higa idhir daktari ema mondo mi orudhni kata luokni laki gi mswak. Koro kibiro ir daktari to daktari nyalo tiyo kod mashin no ka in kod kite ilaki. To kiongo kod kite ilaki to wabro tiyo kod mashin mopogre kendo. Mana mar konyi. Wabro tiyo kod mashin mopogre
to wabro tiyo nyaka kod toothpaste mopogre. So paste ma lavender kodoni opogre kod minyiewo e duka nwach manin kod fluoride mang'eny kabisa titiyo kode mna kuom subtal mar lak. To fluoride wang'eyo nen gi madini maber okonyo lak mondo bed motegno. Koro manie ranyisi mar ariyo mar luoko lak ma daktari timoni. Koro lure dhogi chal nadi. Kotimo kite mang'eny wabro tiyo kod mashin mokwongo cha kod ma. To koko timo kite to wabro tiyo kod ma kende. Mani luongo ni prophylaxis. To watiyo kod toothpaste marwa. Koro abro nyiso mana machuo kakitime. Koro mani wa clean go mana kamani. Ma en bende tiyo kaka en brush en brush lakini koro o clean maber moloyo kaka ditime iwuon. Mani wamedi wakonyi mondo kisebet no kigoga mswak maber. Koro wakonyi mondo ichak goyo mswak koro kadhogi waseketo ni obet maler. Koro mondo i maintain kama waketo nieno. Koro ma iluongo ni prophylaxis. Prophylaxis ni enitime dichiel e higa diriyo e higa kaponono ni onge kod chandruok mar kite chakoso. Itime diriyo e higa. Okay. Every 6 months. Kama na yeah. To sana wahero time ni nyithindo matindo. Jomadongo kwero timo negi ahinya. Jomadongo wahero timo gigi te lakini seche moko chudo chendo. Seche moko insurance ok dwa chulo to ng'ato be ongo pesa. To nyithindo to wacho nyaka timnegi. Erokamano ahinya. Toko setim mano kiseluoko ne maber kamano, koro ipuonje kaka obro rito leke ne maber kachiel kod dhoge mondo kik obed kod tuoche mag ring lak. Koro mondo waluok kind leke ne, onyalo tiyo kod brush matin ni. Unyalo neno kaka odonjo i kind leke. Wati kod mani size maduong' odonji kind leke kanyo. Kuonde ma brush maduong' chok donji. To en bende itiyo kode gi toothpaste koso en bende keto ne toothpaste? Inyalo keto ne toothpaste. Eneno kako donjo kind leke kanyo. Ma koro kar tiyo gi mano tinyalo tiyo gi usi kata inyalo tiyo gi usi kar ma nitiere machiegni kodi. Inyalo tiyo kod usi bende. Mano bende onego bed ni wuotho e kind lak ka kind lak mondo mi gol chilo duto te manyalo bedo e kind leke. Koro ineno, koro kendo ka jatuo nani, koro kendo ka luoko kind lak to koro ineno remo wuoke, manyiso ni gam mani kind lak ni kod shida. Gam mani kind lak ni kod shida, manyiso ni ok oluok kind lake maber. Ok onego bed ni remo wuok. Mano koro nyiso ni gam mani kind lak koro kendo ni kod shida. Manyaka kendo koro ang' obedi daktari mondo mi ng'iyane ni chandruok nyalo bedo nade. Ageno ni en tuoche mag ring lak, tuoche mag kines. Ok en tuoche mag ring lak. Mano tuo mar ring lak. Koro mano tuo mani kind lak. Kokitiyo gi brush no tinyalo tiyo kod floss kambani. Ena gimilali lweti kama. Kisenale lweti kama tikale kind leke ni. Mano. So samikale kind laki to golo chilo matire e kind leke ni. Daktari ni wacho kacha ni tuoche mag ring lak gibiro koko luoko dhok maber. Manyiso ni ka iluoko dhogi maber to kidhi bedo kod tuo mar ring lak. Ok idhi bedo kod tuo mar ring lak. Erokamano ahinya. Wach mogik minyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono Dr. Immaculate? Wach mogik manyalo wacho no ring lak konyowa wacho mi lekewa ok lwar piny kendo mi lekewa bet kod teko mar chamo chiemo nyaka matek. To mondo warit ring lak, ler ema konyo. Onego wago mswak
ndala riyo yodiechieng'. Okinyi gotieno kapok wanindo. Bang' kisego mswak leke ni duto kuonde te to iluoko kind leke ni kod dental floss, kamba mar dental floss, kata inyalo tiyo kod brush mar luoko kind lak, iluongo ni interdental brush. Gigi duto te yudre i supermarket kata chemists mege kuonde miuse yien. Erokamano ahinya. Pod ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Immaculate, to dwa ni mondo mi ibi puonje kati nyise kaka inyalo luoko lake maber, kati konye luoko lakani kata golo ne kite mane wawacho ka. Iyudi kanye kachiel kod namba mar simu? Iyuda Kisumu, clinic marwa iluongo na Advanced Care Dental Center. Inyalo tudri kod mara 09079746443. Advanced Care Dental Center, Kisumu, Tomboya Estate. Erokamano ahinya. Dr. Immaculate, amor mar bedo kodi, amor kendo aduoko erokamano makende kuom chiwo puonj makende kotenore kod tuoche mag ring lak. Ageno ni kwa luongi kendo tibo biro wagoye mbaka chenro mar penj laktar. Damor duogo bet kodu. Noach nyakwa konyo gandawa mondo wageng' tuoche mang'eny machandogi. Erokamano ahinya. Lavenda, erokamano makende jatuowa, erokamano ahinya daktari, erokamano matamre gi nono. Ne jogo picha mawa, ne director wa Bobo Wafula, kachiel kod producer wa Papecho Okoth, aduoko nunu erokamano makende. Nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu, an Ruth Otieno, oriti uru masani.